E piny masani opande oken mana oboke to en ofungu ma yawo dhot mag thuolo kod yudo chenro mag sirikal kod kembe mamoko. To ne Ben Taboi ma jadak ma Chepkitale oyudo opande osebedo midhiero maduong' e ngimane kaluwore gi ng'ol mare mamiyo yudo alama mag lwetene bedo matek. Mae osemiyo ok onyal yudo thuolo mopogore opogore mag konyruok. Fredrick Omondi nigi mathoth. En mor mogundho ne Ben Taboi ka gikone oyudo opande ma osemanyo kuom thuolo mar higni 60 mokalo. Ma en kaluwore gi chal mare mar dak gi ng'ol mamiyo yudo alama mag lwetene osebedo matek. Kata kamano, historia mar ngimane ondiki manyien higani ka oyudo thuolo mar ting'o opande ma mare gi lwete. Kama angekuwa huyo singefaulu, kwa sababu nimepiga miaka mingi, hata mwaka ngine mheshimiwa aliita mimi nikakuja kushika kitambulisho hapa. Nikangoja, ninaona watu yake wanaita mimi ati kumbe wachachukua fomu. I went not less than 10 times to that office, and all the time they were telling me they are processing. And then, to my shock, this year, about almost a year in August, it came back that they said again he has not qualified. Kata obedo ni Taboi en wuon nyithindo 12, obok nyithindego mag nyuol onge gi nyinge nikech ne onyuol gi kawuon gi onge opande. Nochuno jodak ma Chepkitale mondo ondikne jagoro maduong' mochung' ne ndikruok mag oganda Julius Bitok gino ma omiyo gikone giyudo resruok. Watoto walipata kitambulisho wanatumia kama huyu alitumia ya kukaa yake. Mwende mngoje. Tunangoja hiyo mwaka inaenda, tukirudi wanasema mtulie. Bado majibu hayajatoka Nairobi. Tunangoja ya mwisho wanatuambia mshike tena hiyo ingine ilienda na inaonekana mikono zake hizi fingerprints haionekani vizuri, mrudie tena. That acknowledgement receipt, which now I did a letter to the PS Bitok, giving him the problems that he has gone through. He is now 78 years. He doesn't have an ID, and I am somebody who is able, and I'm having difficulties even following up. Yudo opande koro omiyo Taboi thuolo mar ndikore e bwo chenro mar joma nigi ng'ol kod jodongo ma sirikal miyo omenda mag konyruok. Jogweng' bende koro dwaro ni sirikal ochule omenda mag jodongo ma oselewne ni mar ne ok dwaro mare mar koso opande kuom thuolo malach. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Joale dho wath ma